TV. Jagoro maduong' e migawo mang'iyo mwandu mayudore e bwo lowo pacho ka Hari Kimtai owacho ni piny owacho dhi nyime kod bero sekta mar kunyo mwandu mayudore e bwo lowo kama oting'o chiwo lesen ne jokuny mula matindo kaachiel kod yudo negi chiro ma inyalo usie mwandu ma gikunyo. George Juma nigi ler mathoth. Romo ni ma jokuny mula, jogo magoyo ohala mar mula kod riwruoge moko mago mag piny owacho masiro jokuny mula matindo e gogo mag Nyanza ma ong'ere kaka Nyanza Gold Summit madhi nyime e kaunti ma Migori kuom ndalo adek ochiwo thuolo mar twak ne migepe mopogore opogore e yore mag bero sekta ni. Health and safety issues, gender and social inclusion issues in the sector. So how we come in as our partner, Solidaridad, is to train, capacitate these miners on the issues that affect them. Jokuny mula matindo ka otele kod Kefaso Juka ywag midhieche mathoth ma oting'ore mar piny owacho mar miyo gi lesen onge mar chiro malong'o mag mula thoge ma osebedo kuondego mag kunyo mula kaachiel kod mamoko. Bedo ko use black bucket to be sure. But kawuono with the assurance from the PS owacho ni gima koro wadwa timo especially as the cooperative level ni idhi adhi declare ni an ng'ane an ka cooperative mi iluongo siri matanda tadwa ni atimo achiel ariyo adek tadwa ni mondo miya license. Aduong' kuom gi ne weche machalo kaka jowa nyalo yudo license e yo mayot to mamano wawacho kendo wawinjore kod PS ni o accept ni challenges osebedo. Bende jokuny mula ywago ywaruok mosebedo e kind jokuny mula matindo kaachiel kod kepe madongo mende koro kunyo mula magiwacho ni osemiyo kata jokuny mula matindo ok nyalo lesen kawuok kuom piny owacho. Wasebedo ka cooperatives gi ok nyalo yudo permit nikech challenges achiel kuom gi PS wawuoye achiel kuom gi wan gi investors moko manobiro kato nokawo permit ting'eni king'iyo article 96 ok nyami permit kuma moro nitie. Jobuna manya tiketo modege e kinde twak mare ne wach ni kata bed ni chendogo mag kunyo mula osebiro kadhi nyuegego mag nyatike kuom higni mathoth onge lokruok malong'o ma osekelo. Odege wacho ni ji mawuok oko mar kaunti ma Migori mawuok nyaka pinje ma oko osebiro ka koro winjo mit mar mula ma ikunyo e sabgondo manyatike ka jadak e gwengego to koro kale midheche mopogore opogore ma oting'o tuoche ma ikelo kod kwiri mager ma itiyo godo e luoko mula. There is no way we can have mineral storage in our area here and the people are benefiting are not our people. And there is no way we can also house these people here and the reward we are getting are chemicals in our rivers. That one we are not going to accept as political class. Owacho ni saa koro chopo mabende jodak gweng' mag nyatike nyaka koro ne ber kawuok kuom wechego mag kunyo mula. They are not stopping anyone from doing mining, but they must do mining rightly. That's our stand. We must ask ourselves, can we keep minerals for somebody to come from Beijing? Jagoro maduong' e migawo mang'iyo mwandu ma e bwo lowo Hari Kimtai mane wuoyo e kinde romo ni mokelo jokuny mula kamoro achiel ne wane piny owacho dhi nyime mar bero sekta no mar kunyo mwandu ma e bwo lowo e piny Kenya. Kimtai wacho ni wechego ma otende kod lesen ma jokuny mula matindo osebedo ka koro ywago en achiel kuom gigo eko ma bende koro piny owacho koro loso. What we are doing now is demarcating some areas for additional miners. That will be done through the MRB. So you will see those who are saying that the cadastre is blocked. We are going to open the cadastre and it will be very clear. This is the area and we need a lot of your support. E seche ma piny owacho timo mathoth mar bero sekta mar kunyo mwandu ma e bwo lowo, jagoro maduong' e migawo ni bende koro kono jokuny mula e kaunti ma Migori mondo koro ne girita alwora ka bende komachielo bende kono county commissioner kod tend arita kwe kaunti ma Migori ni koro tima pedha ni jogo makunyo mula kaachiel kod mago matimo alago mag mula maonge lesen. Environmental degradation. It was shocking to see the cyanide flowing to the river. Cyanide now, the river all the way to the lakes or to our lake. So we also want to ask the county commissioner and your security team to collaborate with us in combating illegal mining. George Juma, Ramogi.